Doho mar apil owito oko kwayo mar piny owacho kelo chiemo momedie nyinyo mong'ere kaka GMO koya e pinje maoko. Tielo mar ariyo mar bero ne ringre manoyudi e puothe ma Shakahola dhi nyime gwenge ma Malindi. Jatend piny Kenya William Ruto telo e nyasi mar sidho kondo jolweny mag KDF motieko tiegruok margi e kar tiegruok makare ne kaunti ma Nairobi. Machiegni chenro mar kage kacha nyakoro Mgajwang' nyinga Lydia Okeyo. Okang' mar ariyo matimo biro ne ringre mane ogole liete ma Shakahola dhi nyime osiptand kaunti ma Malindi. Jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki nochopo Malindi okinyi ma kawuono mar puodho chakruok mar berono. Kindiki okone ng'at achiel manyicha oresi nyowito ngimane odiochieng' manyoro, gino makoro kelo kwan duto mar ji ma osetho nyaka 241. Bende oyango ni pod nitiere liete buora mapok gimulo, gino makoro chunogi mondo mi giyar badgi malach. Chenro mar reso ji mapod onano ni otwe e bunguno pod dhi nyime ka nyaka sani ji 91 to oseresi. Lost one of the persons who had been rescued from Shakahola forest and taken to hospital for stabilization because they continued to resist eating. We tried our best to feed the victim of this horrible crime with a lot of resistance, but because they had already been weakened significantly, that combined with their resistance to it made them to succumb last evening. And therefore the total number of deaths so far is 241, including the 5 skeletons recovered after the exhumation exercise was suspended last week. But unfortunately, we have evidence of more graves in Shakahola forest. And therefore, the suspension that took place on Thursday of the exhumation exercise is meant to allow this post-mortem exercise of the 129 bodies that are here to make sure that we are able to free this hospital mortuary because it is of limited capacity and there are other deaths occurring through normal attrition, and therefore we'd like to free the facility, transfer the bodies to a temporary morgue. More victims were holed up in that forest, and our experience in the last 2-3 weeks has shown some of the victims are attempting to escape from both the Mackenzie land. Jong'ad bura adek e doho mar apil owito oko kwayo mar sirikal rwako pacho ka chiemo momede nyinyo mong'ere kaka GMO mawuok e pinje maoko. E ng'eto margi, Mohamed Warsame, Ali Aroni kod John Mativo olero ni kwayo mar piny owacho ne onge mise kendo ne ok odewo dwach jopiny kata obedo ni nitie luoro e wi kit chiemo ma kamago. Okang' mar chungo chiemb GMO mowuok oko mar Kenya ochiwo thuolo ne doho mar nono kendo ochiwo ng'ete wi ywak mane ochwal kod riwruok mar Kenyan Peasant League. Sirikal ne jiwo chenro mar nyiewo chiemb GMO kaka yor bugo de chiemo ma pacho ka kendo dwoko chien pek mar nengo chiemb jamni. Kodhi mbele ni tend riwruok jotije mag kembe sukari ma pacho ka dwaro ni weg kembe sukari ema oyienegi golo sukari pinje maoko kaka yor dino fuok mar nok sukari e pacho ka. Jagoro maduong' mar riwruogno Francis Wangara kwayo jatend migawo mar pur Mithika Linturi mondo mi kik chiw thuolo ne kembe mamoko mag ji giwegi kelo sukari e pacho ka. Maluwo lendo Malinturi manyoro noyango ne piny owacho biro nyiewo sukari maromo tan 180 kowuok e pinje maoko. Wangara wacho ni sukari mawuok oko bende nyaka non mar neno ni ok ohinyo ngima oganda. The priority should be given to the millers so that they can continue selling the sugar, so that there is nobody who is going to lose employment. What we know for the Kenyan today
is that once the sugar will be announced that it's being imported, the following day you will see it on the shelves. But we wanted to make sure that the sugar importation is done by the millers, not any other person, because those ones will be the ones to regulate up to the extent of knowing that the sugar that is in the market cannot interfere with what they will be producing. Chai is very key to jo Kenya. Sani japinyo kunya madho chai. Nikech sukari dhi malo, bech sukari dhi malo kabisa, pok no chopo kanyo. Koro wakwayo minister mondo luong kembni magolo sukari to kod jok moko ma siro sukari stakeholders kaka union kama mondo megilos wach kaka ikelo sukari Kenya ka ma ok ywak bibede. Weche moko ni jagoro maduong' mar riwruok jotije Francis Atwoli dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga orom wang' gi wang' e tieko ywaruok mar siasa madhi nyime e pacho ka. Atwoli achoni aput manochuogi maideno ni bipartisan committee ok binyuolo lemo mora mora ka jotelo ariyogo korado ma oloso giwegi. Atwoli wacho ni piny Kenya nitiere kamarach mokalo e yor uchumi ma pogruok mag siasa biro mana medo pek ne oganda jo Kenya. Nogolo kwayo makamane kinde majakom mar committee mar twak lo Kenya Kwanza George Muruga to sayo Azimio kuom chungo twak makamano. Ni juu ya Mheshimiwa Raila Odinga, William Samoei Ruto kukutana watu wawili. Waangalie ni njia gani, because they are stakeholders katika hii nchi. Ni viongozi kivyao. Wakutane wawili bila chopo. Ile watu wa katika chopo, hizo chopo zao, those are small people. Ni watu wa chini sana kwa hawa. Hawafai wakutane waombie mfuate hii njia ndio mwafaka. They can find a solution when the two meets. Wawili wakutane, waseme this is where we are. What is the next step? Waje pamoja watafute njia mwafaka ya kukuza uchumi. Bila uchumi, kuangalia mambo ya uchumi, shilingi yetu itazidi kudidimia, itarudi chini sana. Itafika pale ambapo utapata shilingi yetu kwa dola inaenda sasa ni karibu 130, between 135 and 40, itaenda zaidi ya 200 shillings per dollar, ambayo hiyo haitakuwa economy, itakuwa shattered economy. Kwa the county Masia Nyakoronga Juang midhiero medoloro jalup governor Masia William Oduol kasani jogo mawuok e gwenge obalo kode kaluwore kod ywaruok ma en go gi governor James Orengo. Kutane gi Fred Ongaro giwacho ni Oduol goyo lwenje owuon ma ok oriwogi kaka jokadenge ma en gweng' ma oyaye. Gisingo ne Orengo ni gichung' kode ka gikwayo Oduol mondo miyo mi jatende luor kawo kamano to gwe tao. Gimedo ne Siaya dwaro kwe ma ok gwandruok e kind jotelo mabiro thiro chenro mag dongruok matimore seche ma koro paro ma thich Oduol oko nosechwale od bura kendo ibiro winji tarik 29 dweni. Kalure kod koko magore Siaya County between governor kod deputy mare mawuok Kadenge. Deputy en wuod Kadenge, en wuonwa, en owadwa, kendo en wawuok kod gweng' achiel. To koko mogoyo no ok omako Kadenge sub location. Koko mogoyo en mare kaka deputy governor. Kalure kod gik mosetimre Kadenge, nyingwa osebedo marach kaka jo Kadenge. Kane nitie investor Kadenge, no wacho ni jo Kadenge ne wariembo. Turu ywarok. Koro nyo wabuok. Ka kendo gima ne otimre cha, mane pinje moko koneno maber. Kendo waneno ko chakre Siaya County. Mano gino okwayiego. Nikech maga chiel maketho dongruok ma Siaya kende neno jakom Raila Odinga ni county mamare e malwenya luokie lweny kabilano. Mano okwasiro. Nikech seche gwasiro lal. Le Kanyaboli osedhi maktasani wan kod gik manyo konyo Siaya County magini ledhi. Onka ledhi modho. Koro wakwayo dipit ma en wuodwa. Bedo piny mondo kanitie wach nitie jokadenge ma professional luong gi mondo udhi bed office maka governor iwach weche machandi. Oduol diere mane campaign mane gidonji campaign gin kod governor James Orengo. Nitie gik mane gichiko wane gidhi losonwa. Koro gie sani en wawinjo mna nyinge radio to okotim gik matimre. Koro governor tiyo tijegi kende nango. Koko mantie motero ga radio ni Siaya County kama entie office no onge kod jomoko motelo kata wadgi moko mowinjrego monyalo tudogo wach mondo los wachni mondo wek tero weche gi media mondo duogo tudre kod jatende giwinjre gi chak tich achiel.
Kodhi kaunti Manyamira nyakwarmunga juang Governor Manyamira Emos Nyaribo chako chenro mar menyo jotije kaunti Manyamira mawachore ni osebedo kimedo ngadho mag tele kaunti no tok chik kama kuomgi bende yudo omenda mambalang tok chik. Governor Nyaribo ne uwero mano bagi manonyo jotije kaunti dute boma Manyamira. Nyaribo wacho ni jotiche duto mano omedi lemo mag telo e kaunti no tok chik biro yudo boke makwayogi mondo omigi ler malong'o yore mano omedi ogandho mag telo kod yore mane giyudo go omenda mambalang tok chik. Wacho ni jotich mibiro yudi gi ketho mar yudo lemo mag telo tok chik ibiro kawnegi atua mar chik kendo ibiro duokgi kuonde mowinjore gi lai magi mag tich. Ka jotich mosebedo ka yudo omenda to biro duoko omenda go. Job rules or getting unauthorized allowances. So kuanzia kesho iko mabarua wale walikuwa wamechamp job rules au wamepata promotion in an irregular way watapewa waeleze vile waliruka, kwa sababu tuko na manyo ambayo inaeleza vile wafanyikazi wanafanya. Kama iko fuatwa na wewe ulibenefit, eleza kwanza. Tunamshukuru sana sababu tangu county government zingie ndio consultative ya kwanza meeting tumekuwa nayo, lakini ameongelelea vitu ambazo tulikuwa tunatarajia, lakini si zote. Kama leo ameongea juu ya promotion, wenye walikuwa wamepata promotion ambazo hazikufuata utaratibu, lakini alisahau kuongea juu ya wenye hawajapata promotion. Wengi wetu hatujapata promotion na we expected yaongea juu yake. Kapod wantiere mana gwenge Manyamira jachiw thieth more kardak Makijauri kaunti Manyamira yuagora tiro mare bang' obila moko mawachore ni ya etesendo obila mamatutu monje kendo we kod hinyruok. Shemonduso wachore ni nokaw kod obila mondo mi odhi ondik dhoge wi masinde moko mag thieth magikone badhi mieno mae kinde manori korodhe ma ochune kod donje sel. Kalore kod apisa maduong' mar obila etesendo obila mamatutu Abdirizak Mohamed yuarok no bede kindo obila kod Nduso bang' ka Nduso no tamore donjo e sel. Laktarno dhi nyime ki yudo thieth e kathieth Makijauri bang' chwalo report etesendo obila ma Keroka. Came to my private practice in the name of police officers who explained that I have an issue to clarify with the OCS, Matutu Police Station. They told me you are under arrest. In fact, they beat me up, forced me into a cell, injured my neck, my chest, my buttocks, my hand, trying to snatch even my phone. Police wamehapa ya kwamba wanafaa kuprotect the lives of people, na wao ndo wanachukulia sheria mkononi mwao na kuumiza watu ambao wameshtakiwa kwao. Tunasema ya kwamba hicho kitendo tunaambia DCI, tunaita IPOA ichunguza maofisas ili waweze kuelezea ni nini hiyo walikuwa wanafanyia mwenzetu. Terinyake kaunti Masia kama obila Masia ya Opudho Nyasore Opudho moro maromo eka chiel e gwenge Masulu machiegni kod bomano. Apisas mag obila mano otelne kod county commissioner Masia Robert Ngetich no monjo puodho no mano opidhi Nyasore e kendo doma bang' yudo maling'ling kowuok kuom oganda. Ngetich wacho ni wuon puodho no mano omaki ne geto golo Nyasore go kachiel kod oduma e kinde mag keyo ka omedo ni piny owacho ok bi weyo thuolo ne ohala machal kod mago. Oganda bende kwa mondo chiw report ne obila ka gichich kod gik manyalo bet ni opidhe puothe machik okoyie kaka Nyasore. This report that we received that somebody had planted what is suspected to be cannabis sativa. So upon receiving that intelligence, we came here as a security team and we have embarked on uprooting, and you can see the quantity. Kormuga jong mane makelo giko mar weche manyien mage kage kachero kamano kuom medo kete mana Ramogi TV. Riti masani nyinga Lydia Okeyo.
Weche.